di bedo mateki piny luo. And jaluo ing'ene en ng'ama odhi mos to odhi matek be. Gima nyaka wawinjre. Yes. Ne siasa ma luo koro nyaka lokre. To konya lokre with bitterness. Onyana lokre ka jo cool down. Bo jo ochako understand. Aning'ena way because I've been in politics longer. Yes. Kendo wane jo mukedo no piny ni. Ta ugo ni ke gik masoneno. Temomiyo anawacho ni waranguru gik manyalo konyo luo. Luo. The question is, no, at what time you compete here. Koro gimatimore madwana wachi. And Yerobe is not politics. Politics and technocrats. Gimadwana wacha duoko wadwani. Gia gik moko man kichirange arango speech mare kaindi. To en ngama wen kogombe tren raja gima proyo. No. We have been challenged. Ananyisi kanga mani ODM. We have been challenged. Circumstances to change. One kaka luo nyakwa think differently. And mane momi abai the idea mancha pia so wacho. Ile kamanche ntie. No waketu luoro bed gima duong. To waranka kwa bedo. Owacho maber ni bang president to jowa moko dhi wuoyo. Tangise ni kidwa somo politics nitie message ma is meant for that audience. Kana na president Ruto ne ber ka dako kawo gina as anything. Nitie that message ma is meant for that audience. To nitie message ma president Ruto no beno ng'eyo no ko wachi. You will never see him in Luo Nyanza. Iwinja. To kon wango ne en gima o wachi for that audience nikech ji nyiero to onge gima gino kawo. An gima nyalo kwayo wadwani nego for now. One, politics also change. Any neno ne jakomo nwango tich. ODM to wacho no leadership mari obedo poached. You understand? Okaw jatendgi boter kocha. Kori ng'eyo kirango gino tibro nwango ne beda ne mos ing'ene ano ka ng'eyo siasa mugo ma heckling contest ni anangama officer adwani mi respect matin nikech ing'eni kisikio igo koko to audience obed maber Ramogi erokamano wewe uratil gi kanyo aiwinjo pokatieko bati gimatimore niya sani to ng'adre gimiya dakika achiel gimatimore niya ni gima nyaka wawinjre for now siasa ma udwa ni goyo en siasa mosorumo wa move forward with discipline go moving kako oganda nyalo move omiyo gima wacho sijibini siasa nyalo beti we can continue but with progress with discipline. Erokamano kwa Ramogi TV